koro either way ong'ama rach. Okay. Koro watieko profesa en ni koro gisedadho ji 15 puro dong ji 9. Ang'o ma dier winjo koso gidong gidhi adhia mbele ka gidhino koro. Apani gidhi tieke kaka gidhino. Apani onego ging'i bang' mano ni giwinji ni jo Kenya to gini jo Kenya wacho tie kuro peyo mondo uchak tiyonwa ng'ech ukethonwa sa. Koro nyaka ging'ere. Akwayo speaker Moses Wetangula ni bang' ka nafas nyuso wuok ong'ire to penjre ni wan kaka bunge ere kaka wanyalo konyore mondo jo Kenya onewa ni tich mwatimo ni en tich matimore tich makonyogi to ok en tich mokethogo sa. So nafas othis godo to kotieko mae takwaye okawe nafas mondo chak ng'iyo ni gini watime uru maber molo kaka wasetime ngeche magisetimo wigni tiwinjo ka jo Kenya te wacho gitieka chalre to mano ok ber ne do ngeche koro do ema ginene ema kare kaka jo Kenya ng'iye dok piny ka kar dhi malo. Ero kamano. Men kaka inene to jogi te dhi mana kalo.